Piny owacho osechako ndiko lakteche mawuok e pinje maoko mondo konye thieth mar kansa e kinde mang'anyo mar lakteche ni odiechieng' mar 27. Sirkal nochung' ni winjruok mar 2017 ok nyal ketie tim. Hospital kaka Kenyatta Teaching and Referral to osechako ndiko lakteche 3 mawuok e piny mar Ethiopia. Kaka Judith Omondi leronwa, lakteche ne obago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kaka wuono, kendo giramo mar dhi nyime gi ng'anyono juma manyien nyaka sirkal winj ywak margi. Githume gari maduong' lakteche boriwruok mar KMPDU, clinical officers kod moko kuom nurses obago kendo ng'anyo e boma ma Nairobi. Giotese ma oting'o andika mar gik magidwaro en wuoth mar kwan mathoth mar ji ma odwaro chore nikech rowere moko mag apiko magikone obila ne odiyo. Giwach achiel, we will protect the profession with blood. Ibiro kedo nyaka giko. Ka piny owacho kokalo kuom jawach Isaac Mwaura to pod onyono piny ni ok ginichop kare winjruok mar higa 2017. The government is extremely surprised that the doctors continue to strike. 2017 was signed under duress. It is unimplementable whatsoever, going forward. And that is what the president has said. Weche mariwruogno owito mabor. The CBA was signed in 2017, to which has paid doctor interns for the last 7 years must be protected. That we have political leaders just for a time. But for doctors who are serving, your skills cannot be taken away. This is the fight of our lives. Fight of our lives. Give us liberty or give us the bullet. Liberty or the bullet. E kinde mang'anyo e dhi nyime, moko kuom ute thieth kama oting'o Kenyatta Teaching and Referral Hospital osechako ndiko lakteche mawuok e pinje maoko, kama Kenya bende gisechako miyo barupe magologi e tich. Some had started chemo and then our doctors went on strike. So actually with the permission of the government, we were able to get some doctors from the region, clinical oncologists, and those are the doctors who have joined us since Monday and have been seeing our patients. That is why we have some from Ethiopia. Of course, they had to be registered by the regulator, and we are still talking to others. Tima moko kuom jod bura e boriwruok mar Azimio la Umoja okwedo kendo singo jiwo lakteche ng'anyo. That minister is not capable of holding that position. I support this, and even our party and our coalition Azimio will support this. And if this is not stopped, we are going to join you in street demos. Juma manyien gichano bago ng'anyo ma oriwo riwruoge duto mag thieth e odiechienge 2, Tich 2 kod Tich 4, ka riwruoge mamoko kaka nutritionists, public health officers kod dentists bende chako ng'anyo bang' ndalo 7. Judith Omondi, Ramogi TV.